policies. Wadhi nyime wadhi od bura, Jood bura makamen kod Jatend piny Kenya William Ruto kuom wacho ni gin jo mibadhi matuklu e pacho ka. Jood bura ma Saboti Caleb Amisi kod Anthony Kibagendi mag Truchache South wacho ni Ruto okuongo tiek mibadhi mogoyo tach e piny owacho mare ka achiel gi kar jot maduong' ma Jatend piny motelo neno mibadhi mag jood bura. Ka Chris Owino leronwa, jood bura neno mano en chenro mar Ruto matemo buogo jood bura mondo mi otim dwachgi. Seche machuok bang' Jatend piny William Ruto seyo jood bura kuom kwayo asoya kowuok kuom apisas mag sirikal modhi e nyim od bura. Jood bura nyiso William Ruto mondo kuongo gol pilni manie wang'e kapok oneno ololo manie wang' jood bura. Jaod bura ma Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, Babu Owino ma Embakasi East kod Caleb Hamisi ma Saboti wacho ni Ruto onge kod ratiro mar loso e weche mag mibadhi nikech sirikal mare e log tich maduong' mar weche mag mibadhi. Sometimes they say the pot calling the kettle black. William Ruto, the president, should look in the mirror and get to see who actually initiated this project of parliamentary corruption. The president, immediately after election, had this assault on parliament where he literally bought the party from Northeastern, the one that made him have a majority in parliament. You can listen to so many people, but anything coming from the president really, from history, it is all lies. You know, a person who has kept on lying from morning to evening, the only way you can now agree with him is when he comes with you with evidence. And he tells you, now, for today I don't want to lie. Today I have carried evidence. Kauloso e county ma Homa Bay, e kinde nyasi mar ochiko mag tend gwenge, Ruto ne oseyo jood bura kuom nyayo weche mag mibadhi kokalo kuom kwayo apisas mag sirikal ma odhi duoko penjo e nyim gi mit bilie kaka yo mar luoko nyinggi. Jood bura kwedo wach makamano, magi wacho ni en chenro ma Jatend piny William Ruto mar temo ketho nying jood bura kaka yo mar chuno gi mondo gitim dwache kaachiel gi thuo gi kod jopiny. The first thing the president needs to do is to invite EACC to State House earliest possible. First of all, to start in his own house and ask himself, I saw youth come into my house and a lot of money were given to them. Where did the money come from? Was it budgeted for? From which ministry? William Ruto has this obsession with constantly blaming other people for his inadequacies. When he came into power, he was blaming President Uhuru Kenyatta that he is the one who has, the coffers were empty. After that, he started blaming the opposition for pushing for a review of our tax regime. Jood bura go nyiso William Ruto mondo chwal neno ma en go ne duol mar EACC ka en jadira. There are a number of things that are coming to parliament. We have NADICO report. We have several bills that are coming. There is a lot of amendments. And of course, there is a lot of twisting of parliament to support executive position on a number of national agenda. And therefore, you'll feel this is one way of blackmailing parliament, that you have to do this or else I'll paint you negatively. Weche mag Ruto biro e kinde ma jopiny osebedo ka saye kuom mako jood bura mafwanda kendo rocho tijgi maduong' mar ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny. Achiel kuom migepe ma jopiny omiyo ting' mar ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda maggi en od bura. Kata kamano, kaluwore kod weche mane owach kod Jatend piny William Ruto ni jood bura gin jo mibadhi mondiek, kelo penjo ni dibed ni jopiny osebedo ka weyo nyirombe maggi e lwet ondiek mondo ritnegi kose en lweny e kind ondiek kod otoyo ni ng'ano mahetho moloyo nyawadgi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings,